Moko kuom jogo mani kod tuo mar presa e kaunti ma Homa Bay onyiso sirikand kaunti mondo oket yedhe magayo tuono e ute thieth mag piny owacho mantiere kor gwenge mondo giyud konyruok. Jotuogo ywak ni giwuotho maboyo ka gidhi omo yedhe mag presa nono maonge chudo e ute thieth ariyo magin Marindi kaachiel kod Nyalkinyi, ma bende isiro gi riwruok maok mar piny owacho maong'ere kaka MSF. Kagiloso e kinde nyasi mar chiwo puonj ne jopiny kaluwore gi tuo mar presa manobagi Rodi Kopany e kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Jotuogo wacho ni yedhe mag presa ma nengogi ni malo maka sirikal mar kaunti ma Homa Bay ok owuok oko mar keto yedhego e osiptende to ginyalo medo yudo hinyruok. Mawuoyeni onego gikete budget madhi miyo ginyiew yath mondo joma tuo duto nwang' yedhe machiegni kodgi. Ok ni nikech koro MSF timo onego gidhi ginindi, ok onego ginindi atol. Gikonyowa, gipuonjowa, gimiyowa yath nono. Ngimana be koro kane kadhi marach, adhi maber. Gima ng'eyo ni ja pressure nyalo dak. An asedak kode 7 years now. En gima ber moloyo mondo ming'e ni in gi tuo mar blood pressure kata adundo magwecho matek mamiyo remo ringo matek, en mana dhi osiptal tipimri, kisepimori tikaw action maber ma daktari dhi koni mondo muwa control pressure ni obed maber. Ki control mi bedo maber mi dhi osiptal tibro dak aming'a. Keep many people from reaching help and also low awareness. Lots of people lack the information needed to understand that blood pressure check, regular blood pressure check is necessary, important.